budho. Mano be nyalo cause this problem. Mano to wadhi kwayo jopuonj mondo ochunguza kendo gitem bedo keen wach machal kama endi. Tingene gima mako dhok kata mana mos kum ngadi gima mako dhok e skul onogono mano mar Mokumbu Girls moko en okang' mokwongo mabende koro masira makama timore. Ma en mar adek Jackie, mar adek makoro gintiere gi achiedh nade mag weche mag chiemo. Koro waseyo tin wase joma jotedo, koso tin wase jotend sikul, koso tin wase jok mochung' ne ng'iyo kaka chiemo iloso, kaka pi nitiere e sikulno. An wache the school as a whole kochakre gi malo nikech en duty gi en jukumu gi mondo mi gingi kaka wachako gi principal nitie jok mantie in charge principal emong'eyo kaka opango skunde mong'eyo jok mochung' e ler jok mochung' e yor ng'iyo kaka chiemo nikech kakoro skundi idwa yud didek wawache ni gin skunde moko mopogore opogore skundi ni koro lead inema nyiso ni okin kin e ng'iyo ngima nyithindo gi gik ma nyithindo chamo kosang'o mok timre. Ma en gima koro nyaka kaw okang' matut mondo ng'i ni ang'o matimore e skundno momiyo ma itimore nikech ok wanyal yie wito ngima nyithindwa e yo mago yuma magi gik minyalo geng'. Koro en mana ni jomoko ema ninde tich nindo e klas kamoro kanyo ok gitim tijgi kaka dwarore. Mamano koro en jukumu mar skul mondo kawatua mondo ng'ine en ng'ama ok tim tije yo makare. To bende okang' ma kamano bende kata koro mana jopuonjre moko nikech kaka janyuol ing'eni kisetero nyathini e sikul dong ichulo nyaka omenda mar boarding, ichulo omenda mar somo, ichulo omenda gi duto te. Nyathi ka nitiere boarding ing'eni kanye ma nyathi nitiere safe. Mok inyal ng'eni weche kata mana masira ma kamagi nyalo mako. Okang' ma kama koro keto kata mana nyithindo mamoko e sikunde mamoko e yo machalo nade nikech boarding kacha kum ranyisi skund sekondar mano Mabutere Boys nyithindo bana gioro dala gi nyithindo 1500 nyisa kaka idwa handle chiemo mag nyithindo 1500 boarding schools adi mwantiere godo kata mana e pacho kae. Boarding